Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Kama ndi nyako makajwa ngeno kinyne ndi mano makare mabende wakaw thuolo makende mar wakili machiegni ahinya mondo in bende wago podi mbaka kotende koda ka gingo bende timore pacho kaindi wadago mbaka kaindi koda ka rowere mabende ne koda ka lek mopogore wang'iyo siasa kanye ndi mano mar rowere wan kaindi koda ka weekly fobonyo kanchiel koda ka Sultan Barak mabende obiro gogo mbaka kaindi duto kinyne ndi mano masane in bende yudowa e live mago mag tudruok mopogore Facebook Twitter YouTube kachiel koda ka Instagram at Color TV inyiso pachi okinyi niendi mano masani mondo inyiswa ni to chalo nade jakwara Mogajwang kumano in bede gi thuolo masani endi inyalo wuoyo kodwa kanyendi kokalo kuom lai magwa mondo mi wago kodi mpaka yono endi mano makare yena mondo chiw thuolo endi mano makende mondo amigi thuolo mondo gin bede gi moso okinyi masani weekly kachiel koda ka Sultan machiegni ahinya uru okinyi masani endi akaw thuolo mar wakoli machiegni kendo makende ahinya machiegni mose janeno Agoyo erokamano maduong' ne Nyasaye ma omiyo wa ngima kata momiyo ngima omiyo wachiew kawuono an adwa nyiso jokanya an iluonga Barak Odhiambo Sultan an wuod Nyakach kendo aja siasa kendo an jaohala e boma ma Kisumu ka. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano jafwambo, an bende adakaw thuolo ni mondo amos jokanya namno yawre uru. Wagone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono kuom Color TV rwakowa ka mondo wakol weche achiel ariyo adek matimore e pinywa mar Kenya ka. An iluonga ni Wycliffe Juma Obonyo ma wuod Homa Bay County kumoro miluongo ni Kaskunga Ward, Suba North Sub County or Constituency. An ja siasa weche mag siasa Kisumu ka atime weche mag oanda kora goero kamana ahinya kendo amor mar bedo ka Nyasaye madgwedho. Okay, erokamano ahinya machiegni nyauru kwang'iyo kanyendi weche kendi mag siasa wachakane kanyendi gi the current happening mabende nitiere waneno ka ji weche kendi mago mag timo ndika kaka joko kura en a process mabende pod biro dhi nyime kuom thuolo no bende pod biro nyime but the question is yudo ka thoth oganda okuogo oko mondo dhi go kura. Sultan ang'o matimore momiyo japiny okuogo oko mondo dhi go kura specifically ja youth I mean ok odhi go kura but odhi ndikre ka jago kura. Gima duong' en ni as young people kapok wachope mano adwa mana kaw thuolo ni makende on behalf of the leadership kata mosekalo kata mosebet dwando kabet but ada kwayo ng'wono kuom gigo maricho ma jotelo machon kata jogo machon osega timo momiyo ogoyo chuny rawere makoro ok ginyal wuok mondo gigo kura kendo ada chaka kwayo owetena gi nyiminena manie e tieng'na ni gima nyaka wang'e en ni tekowa ni e namba wa to namba wa ni bedo mana gi teko ka wawuok wadwa kawo kura. Omiyo kaduoko penjo ni adwa nyisi ni the main reason momiyo our young people okuogo oko madhi kawo kura en ni majority of them ok ne benefits mag go kawo kura because iyudo ka youth mang'eny gin e school moko nitiere osetieko school ni dala moko be pod ni moko be koka dwa join school kata nie kiwango mopogore but iyudo ka youth samoro dwa go kura mondo ket jatelo maber makiny nyalo miye basari to kosego kura basari onge. Youth dwa ni oket jatelo maber maka kiny nyalo keto environment maber mag ohala kata mag tije manyalo miyo gi tije. Tiyudo kosego kura koka tich onge ne chuth ohala no to korko okethore ma economy okethore ne chuth. Omiyo adwa nyisi ni gimomiyo youth okuog go kura en injustice magiseneno from the past regimes and from other leaders
ma osebedo ka tiyo gi yudhe marach instead mar ketogi kama winjore e piny Kenya ka. Okay. Injustice mabende Sultan Wayne ndi Wycliffe inyalo justify statement kata inyalo yie kod statement ne bende ni en adier ni osetimnwa akweda kata mana rocho ratich e yore moko kata ok osemiwa gigo mowinjore kaka jogo matindo mamiyo samoro wanyalo wang'o wacho ni kata kopo ni process mabende pod dhi nyime gi thuolo ni mar ndikore kaka jogo kura wawere godo nikech gigo be ok dhi konyowa jogo moko kama bende pod biro benefit. Erokamano, adwa ni mondo ago erokamano nyadichiel kendo to kaluwore gi penjo mipenjo kata ma wada ma panelist osewacho ka, an gima ng'eyo ni wasebedo gi disappointments mang'eny kaka joma tindo. Koro adwa ni mondo ariwra go wadwa kuom gima owacho ni adieri mar wach en ni kaka wasebedo kwaparo kaka osebedo katimore, koro yudo ka nitiere gima iluongo discouragement. Koro ng'at neno ni ere tiende kata dhi akaw kura, after all ng'ane biro kwalo, after all ng'ane biro keto ng'ama kama, after all ng'ane biro yier kama kama. Patara ni mondo awachi ni kaka nyoro nyopenyoru opogore kaka wuono penyoru. Mana achiel. Namba 2 en ni joma nyotegno nyoro sani teko gi manyoro cha bedo ok chien nikech gimedo ndalogi. Koro adwa ni mondo awach ni kik wabed gi chuny mogore, kik chunywa gore, kik chunywa tur, kik waol, wawuog wakaw kura. Ineno kana land wach mandikruok ka jokura ji matin kabisa, sana kata mana county mar yudo ka nigi joma tin kabisa, Homa Bay County. Adwa ni mondo ajiw youths ni kopo ni wan gadiera and we are joining about change mwadwaro, tool ma wan godo achiel kende en mana kurano, ma kok wakawe to wabiro mabedo kaka joluo kaka watimoga. Wahero ng'atwa to mondo wakaw kura mondo watere godo uonge ok watim. Koro waduogo waywaga ng'e bang'e kare en mana wan jowegi wan ema wahinyore kendwa. Ichalo ng'at moro ma iloso gimoro then bang'e kar mondo mi ket gima owinjore asto yud the outcome maber tami. Koro tiji cha chalo kayiem nono, chalo maduok Yesu. Kibedo kilema to kibed ng'at moro ma oriere tir gi dwaro ma Nyasaye, ibole malema iweyo time mag piny mamit ma jomoko timo kirito Yesu, to kobiro iyudo kiriori, iyudo maka in mana gi jok manyo enjoy inda joma nyo miel mamit kama nyo winjo maber e piny. Koro akaw thuolo ni katieko mar nyiso jowa kendo jiwo jowa ni wawuog oko, wakaw kura, wandikre. Mano kende e silaha ma wan godo makata loyo street manyo waringe, silaha maduong' moloyo kata mana ng'anyo manyo watimo mwadhi State House kaka joma tindo. Silaha maduong' mwanyalo duoko ng'ato dala peacefully maonge kaka dang' otim kaka otimore kuond mamoko en kawo ombulu, ndikruok ka jokura kata loko kuchi kuming'eyo ni ng'ama idwa ni mondo obed ng'awa obed ni jatelo no nitiere. Erokamano. Erokamano. Sultan king'iyo kanyindi kata kiwinjo kanyindi gi Wycliffe owacho, wan kaka oganda jaluo ni hindi mondo mi ogo kura yo mondo malong'o ne jatelo modwaro is a problem. Kendo iyudo ka kogik seche mipako ng'ato to wabiro pako kendo rawere ni e tok ng'ano lakini mondo mi kura rawera wuok odhi ogone kura to is a problem. But iwacho injustice mabedo osebedo kitimo ne jogo matindo. Is it near another injustice itimo nwa ka joma tindo koso en ne wan bende pok wang'eyo ber mar yiero jatelo mane mwadwaro nikech wan gi the number to kopo ni owacho ni wadhi gocho ne Sultan kata Wycliffe kata Henry to nego beni ka po ni joka nosetimo injustice to wambe koro nego beni watimo ne injustice by gone ng'at ma wadwaro cha kura mathoth ahinya. Ng'e gima duong' en niya, one, my generation already in a equation mar siasa idhi yudo ka wan ema wang'eny. To gini koro duogo wani ere role wa e siasa ka, ere role wa generation dani, ere role wa e siasa ka. Mano kwenyo maduong' ma nyaka wapenjre. Kane ng'iyo kane tim before pre-independence, kane pok oyud independence, there are people who fought for independence. There are people mane articulate issues to the European community make sure ni our country oyudo independence. Those people were youths. Jodongo ne tin e ingi kata ne onge igi.
Jodonge could only offer maybe guidance or something. Yes. But those who participate actively, mondo we achieve our independence in this country, ne gin joma tindo. Ka wachak waduogo in the second phase, there are people mano fight for democracy in this country. These people no weyo giko ma ginyalo timo te, but ne gin joma tindo. Age gi ne gin joma tindo. From that, iyudo ka kanye ma weche ochako lokore. Makoro joma tindo onge thuolo. Joma tindo inyono anyona. You develop a status quo mantiere club magin gi fail ni the ruling class margi kanyo there's onge ngama nyalo aoko ma break into the leadership magintiere kata positions magintiere no. Kanye makoro koth nochako goe Kenya as a country. Miyudo ka from that stage onge jogo matindo mosewuok ma vibrant minyalo wachi. Ka wuonu no MP, ka wuonu no kansela moro, ka wuonu no ken dio moro, ka wuonu no ken who in this country, then you will find it hard to penetrate into the leadership of this country. And that is why our people or my generation pod fail ni one nitie injustices mang'eny ma wase face anywhere. Wachako wa face from school, ka wase ai school nikech iyudo ka nyithindgi ka waingo ka wan e school. Nyithind jok miwacho go beg gin jomok riek. Iwinjo. But iyudo ka pod force gi magi kwal penj, gidhi e schools mabecho becho, pod gikwalo penj, pod gidwaro yani they are leading by force. Iwinjo. Kiseyombo gi ka to giriti malo. Ka en gi samoro in gi max 400, en gi 230 ne moro kata 250 moro kata 300 ne moro, en idhi yude alliance. In alliance no you cannot afford because fee no kende oromo family u bedo stable. Oromo family pidho puonjo nyithindu te. Koro in one person we cannot invest in you and other people koro fail. Emomiyo adwa nyisi ni ka wanyalo tieko this injustice ma wantiere go e Kenya kae ni, taparo ni wan wanyalo dhi maber. Tachaka duoga nyisi as young people in this country, nikech okawuogo nage kende, wadwa ni wawuo wabed gi conversation mar entire nation. Youths mano fight for independence of this country ne gin national figures e age matindo kabisa. Youth mano fight for multi-party democracy in this country negi bedo national figures ka gin age matin. King'yo somebody like Tom Mboya 27 or 21 years, nen an African figure mani neno everywhere, manotelo ne the labor community in the entire continent. Iwinjo, kendo nonyalo bedo mo chair meetings madongo kendo ninyalo ore European nation, Middle East, kamora mora, because ne en ng'at no mano oyudo teko ma odhi malo. That spirit machon cha kinyalo kele sani, adwa nyisi ni as we speak wan gi leaders moingo nyaka Tom Mboya go. Wan gi leaders moingo generations madongo minen machon go, because sani everything wantiere go. Wan gi education, wantiere gi the skill manpower, wantiere gi the brain capacity, yani wan gi gimora mora. We are well equipped and fashioned mondo wa face anything ma wanyalo, kendo we are world class. Koketwa a competition, we can compete globally in terms of any other related thing manyalo ketwa into the leadership of this country. Okay. Yes. Ero kama na inya. Weekly finjo kanyindika otuomo wach mano mare ni ka wanyalo tiko that narrative mosebedo kata notion mosebedo ni en mana joka ma pod bende nitiere nyaka gi thuol masane. Nyiso ni kwa nyalo ng'eyo our position kaka jogo matindo to nyalo konyowa. Nyaka karang'o mwabiro bedo ka pod wakia position magwa kaka joma tindo e space mar politics. Ero kamano. Owadwa no loso maber kabisa. Kenda winjo ka we are heading to the right direction. Adwa na nyisi ni gima ok wang'eyo to onge.
kaka joma tindo. Because last time kane wan TV kana koni ni the syllabus mane we went through, even we as now the youth, we were being engaged in everything, matters mag political issues matimore in our country. We talked about the national government, the world government functions of these people. Koro kadane monda wach ni nitiere nyao moro kata mana re moro ma wan godo kaka jo youth e weche mag telo. Onge kata chia. Nyao kata gima nyalo miyo wadonj kuondgo mondo watim tijego and maybe luetwa machuok. Mano number one. One is the most disadvantaged thing gima inyo jio mara were kabisa. Yes. Ni weche siasa idwaro gi pesa. Weche siasa idwaro gik moko ma iluwa godo ji mondo eri gi wuoyo ni maber gi expression. Tiyudo ka sani ng'ama rieko ok yier. Jowa machien kaka wach sani to wadhi yiero jo mar competent ng'ama nyalo timo gima owinjierene. Nikech chien kacha iyudo ka yiero ng'ato nikech kako opogo pesa, koro kata okia gima odhi timo titere nikech omiyi siling 500 kata siling 1,000. Koro gimi penjo okadane monda okapar kipenjo maber. Ipenje maber but okober na nikech kata in sani komi duty mar mondo legislate the county assembly kata mar national assembly in capability. Ineno ka jo warimba piko, joma to rimba piko gi degrees and the grade mingiyo mar mondo mi vai as an MP mondo be certified ni they chung and you have a degree, something like that. Apani man is the maximum requirement. What about MCA? Jok mwaneno kata kodhi ka koro the gik moko man timore Senate ka mwaneno en ng'ama duong' tifo. Aneno ka jomoko wacho ni wayanyo ng'ata ng'ama rieko loyi, ng'ama oloyi. Kata sani Raila Amolo Odinga iyudo ka en gi party neno. Jomo oluore aluora nikech jomo loyo. Onge gima ditim. Kata kore ywagi, kata timango to oloyi. So we youths nigi capability, wan gi nyalo, wan gi teko, wan gi strength, we can move, wanyalo ng'iyo projects matimre. Iyudo kaka wadone kaka romoni, en ng'ama nyalo dhi Nairobi in the next 2 hours. After some time oseduogo in a ground, onyalo monitor, onyalo chair meetings, onyalo chair committee meetings in the assembly. Koro wan gi everything. The only thing madane mondo owachi mwaonge godo en era gi bedo kanyakla. Mana chiel, maenyo youths. I told you last time ni wan gi joma nyalo timo gimoro, ginyalo kawo nyawadgi magi kete telo. Yes. Ginyalo kawo kura sani magi yier ng'ama gidwaro. To nikech wan gi moro ka machando matin tang'ino dhi rumo, en gimon hatred. Joluo luongo ni lit. Kodo ni ochung' dwaro kata mana MP to onyalo kendo en ema gino ne chunye dwaro. To ng'ato bo neno ni to an maro kode, an monyo somo kode ni. Oloya gang'o? Bwana ok nyal. Gino ingi. Koro instead of encouraging ourselves, we are discouraging ourselves. Instead of supporting ourselves, wan support ng'ato ni ng'ane manyalo. Yudo kipiem ng'ama duong' tiwacho ni ok nyal, to ng'ama koni ni ok nyal ni en mbasni, en rekani, en jal minyalo konyo ka koro chopo ni gino nyatimore. Ko the problem onge. Problem ema ni we change our attitude. Walok pachwa kaka wang'iyo gik moko. Nikech kok waloko to joka pod matiyo kodwa. Gibro miyo wasinga 3,000. Sani Henry kata mi mana 10,000 gimonya timo ni in the next 1 week is not there. Yes, and pesa, but gimonya loka ngimani malich is not there. To kopona kawe mi tich kata weno mayiweche chuli singa 8,000 ta lobby ni that job, it will change your life. Yes. To mane gima jok dwaro. Ng'ato donjo oduong' en gi nyikwaye, en go wetene, en go wadgi, en gi chiege, chinergi emondike tije. Nikech ambe wang'eni wan youths wan gi jowa ma okadana dispute ni wan ok wanyal ndiko jowa. But nitiere generation moro ma kata kidwa dhi ire ka en jatelo to nyaka iom kwaru mondo mak badi kok odho duong' ofis no moyawni. Nyaka imany babau mondo mak badi kok idhi uduong' ofis no moyud what you want. Then kore yudo kamano is a problem mantie. But adana wach ni sani to wachiew, pacho chiew. Dana kon ni pacho chiew kendo wadane mondo wa lobby, wadhi wuok oko ka rombwa. We change this thing from presidency. Jal manyalo telo ne piny Kenya, we can determine as youths.
Okay. Jal manyabedo our senators in different counties we can determine as our youth. Nikech jogi, they are enriching themselves to one they don't look at us. They are enriching their families when we are dying poor. Koro we need to change our mind. We need to articulate ok ni koro wachayogi, but gimbe koro sa oromo mondo mi gimbe koro gisirwa wadagi. Tang'e ni en lweny. Gima ng'eyo ni en lweny. Onge ng'ama osewe gimoro mayot makata osebedo mana 100 years. No ka jomoko chung kaka piny ma Uganda, libamba ma Uganda. Yes. You get an MP ma cannot even speak. OT, not speaking there, he is sick. No, the age is catching up with him. Tineno kapod ochung' odwa ni ochako bed kanyo. Odwa no lead millions of people or 100,000s of people. Jomoko nitie. An gima da wacho ni wambe wantie. Sa wakadho. Wambe jomoko ya to kwa chieng' moro no wuok to ateme nade? To wawenegi. Kama na inya. Sultan, bende rowere kaka wan, wang'eyo our worth and what we want in politics. Nikech winjo gima Wycliffe wacho kanyo ni wan onge hera. Sultan dwaro komoro to kane Sultan kaka ng'ama rawera wadwa bende nyalo konyowa. Anene mana kaka ng'at machielo to wadhi ir jogo indi bende timre nade ma samoro oseloso pesa moro. So do we really know our worth? And if at all we know our worth, what is happening mamonwa mamiyo kare wan be ok wanyal bedo e positions gi endi kata mondo to support our own? Ineno gima an anyalo wacho. Yes. I'm not blaming my generation, kata ok blame rowere wetena. To boka blame jotelo mantie. I blame maybe jogo mano obet mochako pogo Uganda. Gimomiyo anyisi kama. Ing'eni our situation ma wantiere ne kata mwa discuss sani ni. It's a well designed situation. Ma somebody en gi nyaka jogo mo olose. Iwinjo. Ok en gima ng'ato chunga to chako ni timo ni an ok adwa ng'ane. Hapana. Nikech iyudo ka youth ok dwa nobed kamoro achiel. Konena kodi kawuono wachokore kata ji abich, wachako girwa moro kata wawacho weche wa moko pile wa discuss ok kata siasa, samoro wabeda pile wabiro to wa share to business idea to wa implement ma to waketo pesa ka wa implement ma ibo yudo ka ng'ato aoko to ketho gino. Kose ketho gino to wa divide ourselves. At the end of it onge gima wanyalo loso ka wan together. Emomiyo most of the youths of this country kata nyochi neno revolution mancha obire Kenya. As much as jiwacho ni partly nobedo sponsored with other people maonegoyo the government, but I want to tell you the truth. There are some youths who are genuinely yearning for change, and they wanted to come together to force a change. Not their main intention no can kata removing the president. They wanted a structure, a well structure manyalo konyo japiny nyaka ma piny cha. To negidwa ni gitem mondo gi end corruption. Negidwa ni gitem mondo gi end the ethnicity, and that is why you look at Okuyu, Jaluo, Jalango ne nyalo biro together to gi form gimoro ni magi wacho ni they are tribeless, they are leaderless, and any other thing mane gitemo wacho on that. Matiende ni negitemo break gima leaders oseketo kuomwa ni ok wanyal bet together as youths. Iwinjo ke jogi pogowa, ka gisepogowa to giyudo space mar control wa, the divide and rule system. Ne tiyo best kuom youths kabisa. But youth are very important subject in any nation, in any setup, kamora mora. A youth okinya ignore. Because worldwide, globally, youths are the majority. Wawe embrace actually, no one should dare to compete against Dr. Oburu Odinga. Oburu en ng'ama age, o ng'ama sani ndalo ne ng'eny, osedak mang'eny e piny. So when it comes to democracy, because these are the people, these are the fathers mag democracy.
nikech sami wacho gimoro ewi oburu ni no one should compete against oburu, matiende niya isegolo karakta moro maber kuome, nikech kiwacho ni these are the fathers of democracy, tiende ni democracy cha isegolo kuome already, because in a democratic environment there must be a competition. There must be a fair competition, and kisegolo a fair competition from somebody, matiende ni ikete in a different, ikete koro opogore, is either is a dictatorship or monarchical or any other form of leadership, mi itemo iketo kanyo. Omiyo as much as inyalo wuoyo to impress somebody, mar manyo giri moro kata mar keto giri moro mondo kik kethre kata mondo dog yieri, kata ki ipako tikedi moro, but nyaki ng'e ni sami wuoyo ni youths are very keen. We are no longer fools. We are very keen and we are able to analyze every speech ma ng'ato wacho. Kendo wang'e gimimin kata wache mane version mane. Onge poet manyalo tamo interpret in this country kata outside any book mora mora minyalo tiyogo politically. And that is why I'm telling you, one tiere gi worth, one tiere gi ability, one tiere gi gimora mora to be into the leadership of this country. And anytime going forward, kata come 2027, I want to appeal, kata beseech my fellow young people. 2027 kikimul mondi wabire second half. What do we do mokogo? What do we bank was again? But before we do that, Wycliffe, Sultan ulosi weche Mokinyi osema wa connection, and the connection ni ndima wanyaka pesa alowedwa. So waburo bedo ka wa relax kata waburo bedo ka wana kanyo nikech osema wa kuru wanju kwejo nyaka karango ma waburo realize ni kare fine osema wa connection and osema wa pesa, kuru we should now find other ways of getting what we want in life. No, man is the truth. Gimowacho is the truth. Emomiyo we need some agents mamekwa mbele kumina no connect jiko mondo gibe connect wa mane gimwatemo timo nikech kasane no ka sam jomatin yudhe mok matin mantie mbele kanyo achiel ma are with us ma patch go yaore maber are now giving us strength here, likes ma kaka Babu Owino for example ok marach, but ido ka all stand for himself. Koro wambe youth obedo motivated ka ni kare nyalore iwinjo gimachalo kamano. Nitie moko mabiro press kake wacho no, it was very unfortunate, and even me say that nikech sama kore da buogo wa wan onya buogo gi moloka gi buogo wa. That is one mane gima jogi kia ibiro kono wan ng'ato dhi to wadagi ni kata ng'ano nyinge no kodware balot kanyo nikech okoda neno nying ng'ane balot, koro ombulu ok bigore nyaka gol nying ng'ane balot. It can happen. Onge manyata mo youth timo mano. To koro kidwa kono wan we can't vie our democratic rights ni we want to be denied, man ok ber. Koro the connection no wabro yude through some of us mwada oro e od bura, few of these youths mwada ni waore e county assemblies mondo misami loso gicha. I'm very disappointed even with some youths na konika last time mane party marodie neno kantie moko mokete ministry for example. Like there's a guy Maya from Mombasa, okange somebody fikirini somebody. You look again, oketki kacha. They are cabinet secretaries, and I've never seen them. Poka neno mora mochung mawuoyo kata mana out of his power no ni mondo represent interest mag youths. Poka neno. En mana niya serve the master, which is good, you serve your master. But what do you do about your generation? King, your master is not there. Kwa you can you spare you? We can't. We will not spare you. Kore momiyo gima wacho ni the only solution mar gimi wacho mar connection, jobs, sijui what nikech gigengo no pesa begidino kocha. We will do it with ourselves. The little we have, we will bring it together. And mane kaka paro youths matin ma wan godo wakilu pamoja tuwadhiuru waoru ng'atwa makose dhi obede assembly kacha onge gima bedo past, onge pesa madhi kumoro moyie ka onge portion nomi ang'owa joma tindo, ka onge portion nomi the young youths mar ladies mar suffering, the young youths mar men ma kata mana yuecho ka mondo mi ng'ama tin yuechi yudo ka jaduong'e mang'ado suru, jaduong'e ma yueyo ndara, yudo ka dege ma kar mondo to youths to are languishing.
nikech gima ng'eyo ni kama sama wadwa ni oyudo tich moro, obiro ng'iyo ni dani chiemo, obiro ng'iyo ni babo oyudo gimoro, obiro ng'iyo ni mama oyudo gimoro. To mama samoro kisechopo 20 years to seweyi ni koro in many kari kendi. Yes, obiro konyi but ok obi miyi fully. An sani ng'ama minwa kata ka depo ka kendo ok nyal ng'iewo na pant marwako. Ok onyal ng'iewo na gi vest na. I have to get it myself. But anta nya ng'iewo ne mama nanga. Kata bedo muti kata romnade. Anyalo ng'iewo ne baba matin e ot. Koro yudo ka even our county governments keng'iyo mos. Ebodo those who are given this tije matotindo munjo be ni miyo joma tindo. Yes. Iyudo komi mana joma dongo. Kaka ng'ado receipt owadwa. Ere kaka ka ng'ama 70 years timiyo ng'ado receipt no wuothe dukni ko ng'ado receipt. Mano gima kata keng'iyo Kisumo kebo yudo kamano. Tiyudo ka ng'ama tin to bedo Taifa Park obedo kanyo teno wiye gimotim onge ten gi degree. Nikech connection mwado wacho ni. Nikech onge ng'ama connected. Nobody is cared. You know, onge ng'ama care about yourself. So I think ni gima wacho is true, but let us send our agents, let us send our people there, especially Canada chakwa 2027 angeni wabire. But my opportunity wauru jogo. Okay. Wauru jogo kacha mondo dhi ochunge lowa. Ka ng'ato chunge loyi koke boyudo connection. Ka ng'ato chunge loyi koko nyalo omo ni pesa cha miyudi. Ng'ato chunge loyi kata konyo ni nyota gi. Ino ka kodhi weche mag nyota ni da support youth, support mag youth. Kibedo kin, idho ka joma yudo gigo 60% gin nyithi jotelo kata wedegi. 60%. I'm not afraid to say that because we know our country. And to manage me what change more things will change. Yes. Come on. Thank you so much. Mondo wagami wiyo kaindi wadugo getele ndi para marare wado dhi ng'eyo kanye ndi. Where will be the positions of youths 2027 politics? Yes, where will they be? Nyakoro mokejwa kikidhi mabura ahinya kanye ndi make mana gi kanyo tok thur machuok wadugo kiny masani ende. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. As mana kama ndi nyakoro mongajwang telendi mano marariyo mwadhi godo nyime kaendi ukiny mano masani ndi kidi mano mar chal mar piny wagomba kaendi weekly fobonyo kaachiel kod Kabarak Sultan rowere mabende nade koda kaleke mopogore weche gendi mago mag siasa. Mbaka moko ukiny masani ndi kwang'iyo siasa kod rowere chung' margi e weche mag siasa chalo nade. Wadonje 2027 politics waseneno ka jendi ka oganda opogore jok matindo bedo senyiso interests magi positions opogore, and I want to believe ni kata wambe kama wantiere waduto kaendi wan koda ka interests magwa weche gendi mago mag siasa. Samoro Sultan bende biro dwaro komoro 2027 and bende the same adhi manyo komoro 2027, Wycliffe bende the same. So it means ni this is the space ma bende wan nyalo bedo godo kaka jogo endi baro matine. Therefore wadwa ng'ento what's our position at 2027 general elections and politics. Sultan. Yes. Being Nokai youths are now ready for 2027 elections, and not just
ready for elections? Are they ready for the positions, political positions in the 2027 politics or 2027 elections? Kapok wachope readiness ne. Okay. Adwa nyiso rawerewa kata youth wetena. Because majorly wawuoye in our generation. Wawuoye generation one. Yes. Adwa nyiso gini mokwongo. In the first generation, before independence, youth no fight for independence. Sure. The second generation, they fight for multi-party democracy in this country. Magi kelo, waneno. Though obed implemented the way it should be. The third generation, Myanmar wane. We should ask ourselves, ni one, why ibo parwa gango kaka our generation. Mokwongo, gimonego wange ni wa fight for corruption. We should fight for corruption. Yes. Then we should fight for inclusivity. Then again, finally, we should fight for ethnicity. Mago gik madongo machandowa e Kenya ka. But adwa chaka nyise ukendo ni jotelo osetiyo kodwa, politicians of this country osetiyo kodwa marach kabisa, because they know our price and they know our time. They know that gibere timing. Gibiro, imiyogi kura, wamiyogi access, gikao kura, gikao telo, gidhi. But adwa nyiso ni going forward, any person mobiro to hire you, mo supply you kata keti ma omi gigo mag lweny, o supply gi knives, pangas, guns, stone to defend him or her. Tell that person ko area dear to fund your campaign. Kodwaro ni I defend your dear mondo o fund your campaign, idhi defend democratically in the ballot or in elections. That is the way to go, and that is the best way, and that is the best choice a youth of my generation can make. Okay. Again, Yes. adwa nyisi ni 2027 is coming. So we as young people, we must be ready, because this country is ours. We are going nowhere. There is no other country. Mopogore gi ma. So it's upon us as the young people, as the majority in this country, to rebuild and to restructure this country to our desired taste. Mawadwaro kaka jogo matindo. So we can only do that ka wabedo gi courage mar chung gi jogo maparo ni they own this country. Jogo maparo ni gin gi mwandu magi nyalo ninigo this country. There is no power than people's power. There is no any other power than people's power. And that people's power lies on the hands of the young people of this country. And when we kawatiyo kode maber kaka jogo matindo, I'm telling you, going forward after 2027, achaya mar majogi osechaya wago kata makelo nwa godo fitina kendo kelo pogruok e kindwa kaka jogo matindo dhiga rumo kendo sega rumo. Okay. Wycliffe. Yes. Are youths ready for 2027 political positions? Erokamano. We are Kisamoro wanyalo nyiso mana interest mago kama indi, but we are not ready. Entering any nyocha mbaka moro gi supporter na moro to gi kona kane wachako kata manyocha kana kono gi ne ada chung mondo bed MCA adwa MCA ma ada bed MCA mar ward mara Makasgunga to ne gibedo piny me kone Wycliffe nyiswa adieri nikech nitie joma ose disappoint
nitie joma tindo mosewuok ni dwaro gimoro bang'e to gi disappoint luongi timi pesa moro tiwacho 1,500 ng'eny bwana wawera gi gini ko negi samona magi kona ni nyiswa the truth kidhi chung' adieri to ami support to king'e ni wuondowa to werigo sani kiki waste time wa ang'o miya koni mbaka no nadwokogi makonogi ni algo wasebedo gi challenge moro ka adi achiel ma very very challenging e lives mag yudhe makata wan adani mondo advise ourselves kumwa bede ni ka ko gimona chako nigi wach mar nyoro chien kanyo bochako mbaka gosiep na moro wan gi gimoro ka ma jogi ong'eyo ni waonge go maka gimiyi koponi se mako momentum maber to gibiro manyi gero gitiyo gi wach achiel mokwongo en mar ni weya dhi dichiel bang'e tibiro dhi mano is one sami weya ni to beda company di gimoro in gimo dhi timoni wadhi miyi tich moro e county ka kata dhi keti ward something kaw siling 1,500 ni mondo iduok godo pesa ni manyise tiyogo mano is one thing I want to warn the youths including myself pesa mate inya nene ko pedhni go kama 1,100 tiwacho gini be wawera go wakaw pesa ni adhi chago andamo I want to plead with our youths including myself pesa no wabro yudo at the right time man is one thing we are ready but nitiere mang'enge nitiere wasigu mapangonwa ka gidwa chorowa mondo wawe gimwase loso kata mwada yudo number 2 and the power what do we have yudo kiseng'iyo ka teko ni tin kaka Henry in mana gi siling 1,500 kata 1,000,000 ida manyo go piny to ng'ami piem go ni to en ng'e sani okawo gika okawo soyo en kata gi 1,600,000 moro dadhi manyo go ward adani monda sa youths ni kata koponi an apogo 100 ng'ama piem godo opogo siling 500 wang'iuru ng'ama nyalo bedo jatelo wami koponi ng'ama duong age is not bad to en ga agenda en gi development en gi teko matimo gino any capability mondo articulate our issues parliament kacha assembly kacha give him an mana kono ga jowa to kineno ka mainge ng'ama ber an ng'ama stable nikech amba temo monda bed ng'ama wadhi sikul kaka no wadwa wacho watemo somo gigi we know these things koro koponi en an to bed an koro in totality or in conclusion any youths waonge gi upungufu mora mora waonge gi rem mora mora I'm there Warden is there wabro wacho gik mwadwa sama se wacho kamano penjo because ani bolos no nyaka mistakes sani bro ng'e kaka wuonwa sama ne gotie chiaye moko sani bro ng'e kaka kiani babu anosebedo gi mon moko noriembo see what sani bro ng'e background we bro kill so many issues in politics wang'egi ibro luore wiyi mawach ka gweno mone kwalo kumoro makata gweno mane kwalo onge koro wang'eyo ni adui nitie mbelewa koro kokwa makore kumoro achiel to jogi dhi loyowa to kwa makore gimoro achiel wadhi loyo nikech ing'eyo ni the moment my youths are together they will prosper and they will get what they want. So I urge our youths, our people, please wakauru kura, please tokoponi one of you has presented himself or herself ng'ane makini gori kuome ene makino yawni dhot ene makino ng'ini to kare owad jok mano chung kodagi gin nade to koponi jal mano yiero cha nitie kaka osekonyo u muneno ka prodhi mbele konyo u I'm very loyal wegi mak lwet ng'ano giter but youth adana promise kawuono including myself we are going to occupy these county assemblies and the national assemblies me I always say the moment ma penetrate ma bedo an MCA the next thing I will work for the people so that possibly the next election Kenya Sama Jingema Ademanyo MP man is a dream that I have. Why do I dream that? Because I'm very sure I will please them with what I'm going to do. A youth or a leader and ngama is yearning for another position looking at what he is currently doing in what he has gima entie kanyo itimo kod yango
mondo yud opportunity mar dhi malo. And man gima konyo youths kata madhi chungi. Kwase donjo kacha in this low pace, let us eye and look for the presidency. Let us eye and look for being governors. Mondo mi wayude kata governor mama 35 years. So I think we are just okay to go. Youths are ready. Aseneno kasengi aneno most youths are interested in political positions. Many. And gima chamo gen man lwet gini no. Kora kwayo ni please. Kata kalota nono. Matin mo wan godo wadhi go uru teko wa elwedo mo wan go. Wan gimo pesa mo wan godo en ng'enywa. Teko mo wan godo, resources mo wan godo en our numbers. Let us base in the resources we have and we get what we want. Thank you. Kinga kanye ndi Sultan nyaka gi thul masani ndi ido ka were wa mosijiso the interest positions ndimo bogore go endi nitiere gik mabende pod bro block gi. But ewasego embaka mo wacho kanye ni kopo ni wanyalo riwore kanyakla to wanyalo yudo gini. Many thing wachope piny mabende nyaka kuro wagaga siasa gi pesa. And by is a challenge to youth. Bende youths nyalo realize ni kuro gionge kod pesa osedine gi connections and pesa no kuro setamgi kuro they do their support, they give their support ne rawera wadgi mok ging'iyo how much this person is having. Gima adwa wacho en niya, mokwongo gima youth oremo mana kaka wadwa ne wacho, gima youth oremo onge. Gima wadwaro en mana ni wadwaro mana ogowa lwedo matin. And adwa nyisi gimoro. In this country, a visionary youth mora ma ng'ata nyalo mako lwete. Jatelo mora kamoro ma intie minya mako lwete mikete ngas moro tim kamano. You will never regret that. Kendo mano adwa kawo thuolo nawinjo ka osiepani boluongo wadwa ma babu ni osetemo chung kien. But adwa wacho ni an kaka ng'iyo mabor the political the political environment makata kaluo waka. Endalo matin mane omi Dr. Raymond Omolo PS mar interior ni. There are a lot more setting. There are so many youths outside here. Makata kipenjo. To setimo gigo. Ose through him. Ose chopo lekgi kata nigi lek maduong. Matene ni ya okelo geno ne youth. Emomiyo akwayo jotelo mora. Sana mane sirikal. Nikech broad base manokelni bokelo so many leaders from the opposition and government. But other way specifically ne the Luo leaders makaluo mane sirikal kata mane position mora monyalo golo ng'ato. Adwa nyisi ni wan pok wabede telo mar piny Kenya ka. And the only chance minyalo realize go dream ni kata minyalo realize go ni nyalo konyo go ng'ato en sani. Joma nie parastatal ndik jaluo. I've been in so many parastatal companies in this country. Motel negi jogo mopogore okuche jodang'o. Ipo yudo ka jodala gi kata jodhod gi opong'o kanyo. And that is very different from the Luo community. Jaluo, most of us kose yiere kata kose kete kamoro to koro en oidho ngas. En gi class mag jomo meet go jomo nini go en ondich en gi meeting en kia gang'o. So oketo a lot of English and a lot of things mang'eny are unnecessary. Instead of ka opportunity ma en go no gi sunga mang'eny moketo ka opportunity ma en go no mondo timre nade okony go jodalagi. Ada kwayo mbade. It is high time mondo we pakori ni you are the first CS mar treasury in this country, from the Luo community in this country. Mae sani mar kawo ji joluo mondo iket imany kaka ginyalo yudo pesa. Chieng' moro wabro pari go ni mbadi ne CS mar mar finance
notimre nade nokonyo joluo nokelo pesa ka luo ka ma nyithi luo sani mineno mewo nikech mbade iwinjo okaw pesa oket kad same to Wandai sani Kenya Power and any other energy sector mora ka jo power entiere gi nini mang'eny parastatals mang'eny ntiere under ministry neno kaw jodala kaw joluo gi so kachacha gi wang' teko onge ng'ama biro riembi ni ndiko jodala mang'eny in fact en pride kata en mor mari kata mar jo Kenya kata mar joluo ni chieng' moro riembi e tich nikech ni ndiko jodala mang'eny en gima ber kabisa kendo jodala bro winjo maber kendo bro nini there is somebody nani ojode pod iparo nyaka notho nikech nokawo polise mang'eny from the Luo community nokawo youth mang'eny from the Luo community mosoe police gino ok nyarume wije Luo nyaka to date iwinjo so wadwaro leaders manyalo weyo legacy iwinjo emomiyo leaders wa mantiere broad based arrangement ni te mano yudo opportunity mar bede serikal gi mamoko mantiere nini kamora mora ma intie kaw wawach kata ni ng'ato ka ng'ato capacity ma intiere go okindike kata yudhe moko miya dek kine wuog for after 2027 dong indiko ji mang'eny dong nitiere kaka joluo bo oting'ore malo to wawe uru pakore gi nyisruok mang'eny ni ati an kiang'o yiera ka an gima ikonyo go joluo to onge kata gima ikonyo go jodala onge youth mag Kaluo onge tich youth mag Kaluo luwo bang' jo siasa nikech gionge tich maginyalo timre nade maginyalo timo weuru keto jo youth obed wasumbniu ketgi uru ni chieng' moro kata umbe ku retire to umbe nyikuau kata nyithindu be nyalo yudo kuonde maginyalo dhi duong'o maginya wacho ni awuon wanondiko ng'ane momiyo wanini katieko nawacho ni ambe gima duong' ni nyaka wagive credit kumora mora mantie anagoyo erokamano ne PS Dr. Raymond Omolo ne jogo mosekonyo nitie gi programs ma en go gi jaluo mora mora ma be nitiere gi capacity mar konyo kaka Dr. Raymond Omolo be konyo joluo community akwayo gi ni giriwre kanyakla kata Babu Owino miwacho no giriwre ariwa kanyakla embe en MP ose serve almost 2 terms embo riwre ariwa kanyakla kuma ginyalo choko go joluo mondo giter sama saa pod ntiere ni and finally 2027 en siasa maonge siasa maonego midhi go mopogore gi mano bang' 2027 because nitiere joma wadwaro ni as young people watera dala chuth watiekre ga tieka chuth bang' 2027 onge blame games kendo youth we should stop blame games we present ourselves a ballot wabed elected mondo chieng' moro kik wa regret the opportunity mane wan godo sama wantiere go sani nikech kwa we ma 2027 I'm telling you these people they regroup against us to give the ingoa at the end of it wane mwadhi lose and our generation dhi bedo record kaka generation maonge gimotimo zaidi kabisa. Wycliffe, problem kata chandruok mabende abiro godo en ni mana gima winjo kichako tuomo kata iwacho ni wane mowegi kopo ni Wycliffe ochung' dhi dwaro komoro to kwane Wycliffe kaka ng'ama nigi potential wanene kaka rawera mabende pod ok nyalo apenjora ni to ka wasiko ni wan bende nyaka wadwar gima wadwaro ni kata nyaka wayud gini to joma mabende nyalo go support magini youths weto nikech not everyone can be in leadership nyaka ng'ate mabedi e komoro aito wadgi moro wuok wadgi no wuok to ng'ama chielo chak donjo so wane mo ok waherore ki wan wawegi now waseno ka itwa lirore mathoth ahinya no waneno ka seche mitimo pok to wan pogo kwa yude kidwaro seche ma iringi dwaro gima mapek kata midwani mondo yar ji tago wayaw wanyalo yaro ji maber ma ji yud gik moko. A 2027 politics, is it going to be Japiny versus party koso poro dhi bedo party versus koso dhi bedo party itself nikech Japiny kaka Japiny bende nene to party bende nitie gi party nyaka wayier ni party bende osehinyowa in so many ways and aja wacha gimoro kapok ami thuolo
onge pesa mar party ma imiyo ng'ata moyombo gi any political party ni mondo dhi olosgo barabara. Pesa te bedo discussed assembly, bedo debated assembly, ma allocations team ni mondo dhi. Be onge pesa mora mora mimiyo ng'amoyombo ni koro ma indi dogodo thuru, idhi gone go jogweng' erokamano, kaka nyicha gi timina, kaka nyicha gi yieri, koro ibiro miyo gi 200 moro kata 500 moro every month. It's not there. So what's happening? Erokamano Henry. Adwani awach ma mondo dong' asa obed kaka rapar makwayo go youths. Wasebedo gi chandruok sana kaka jomatindo. Kendo ma wacho koya e chunya maiye kabisa. Sebedo piny ka sani gwaro anyono 30 gini kucho pok anyono dho. But king'iyo kaka osebedo, ok wasebedo gima ber ahinya kaka jomatindo. Jomatindo we awach ni awuoyo gi jomar 35 years and below. Or anyalo chopo kata nyaka 40. Yes. 40 and below. Adana kwa jowa ni ok osebedo kodwa maber always. To kopo ni ok watang' to ok dhi bedo kodwa maber kendo. Yes, jowa mwasetemo negi disappoint wa as youths. Wasetemo jomoko mosedhirgi magidhi positions moko to gitimo kaka no expect. Penjo mipenjo no en penjo ma is really touching. Nikech sama ng'ato osewuok ne dwaro gimoro, akwa jodalawa kata koken mana an, kata koken mana owada obedo bathani. Wanone uru, wagoye uru kogno. Wang'iye ka be en ng'amoromo gi position. Awuoyo gi jomatindo. To kopo noromo godo, wariwre uru. Akwa jomatindo te. Bed mon matindo, bed joma chuo matindo, beda yudhe kata poko kendo, kata nyiri matindo. Wariwre uru. Kata gomiyo ji okawga ji ok kaw mbulu maber sani makwayo gi podi mondo gidhi gikaw. En nikech pok understand the importance mar tero achiel kuomwa e telo, e table. Being in the table is so important. To wasiro ni joma we always take to the table, they eat it, they come with it and take it. Gikawe kendgi to gidu gikelne nyithinde koni. O gidu gikelne jogi koni. To kwatero ng'at mwanyalo approach, it will be so important for us. Wariwre uru mondo omi dictatorship moseketwa godo moko mag luwo ji gi ng'wechni wae uru. An namba 2 ka wach party Henry. Party ber, party ok rach. A party in our constitution, it is something which is constitutional. Ni parties nyaka bedi. Political parties, not just parties. To political parties gi jo IBC kata mana Electoral Commission oketo gimoro kar kae ni ng'ato be nyalo chung kata mana kaka independent. Ang'o ma niketo option nikech samoro individually weche mag party ok dhi kodi maber nikech party nyalo bedo gi weki. Ana wuoyo kama an ja ODM party. But sani nitie a lot of changes makata mana party na nyaka adhiya tu. Nikech sani power is in youths. Mana dieri mar wach makata king'yo jatend piny sani, kata king'yo jalup jatend piny, kata king'yo jatend piny, jalup jatend piny manyo jothich oko cha. Ng'ama gimanyo en youth. Man, this is a challenge to our party. In as much as we are looking at women, but the majority are youths. But the only way my parties they survive God and bringing the youths on board. Man is number 1. To kaka ni gogo mbulu mar party choncha. Mani penja cha. Oko dhi bedo kamano. Gima dhi timore ka en ni japiny dhi yiero dhano. To dhano ni nyaka bed gi party. Koro mondo mi dhano mi dhi yier ni obed ni oja party, obed kaka ni en ja ODM. Mondo mi jal mi dhi yier ni bed ja ODM en mana ni democracy must be observed and must be taken care of e party no. Mondo mi UDA o benefit kuom dhano mi dhi yier ni en UDA obedo gi miluongo ni democracy. Iweyo thuolo mondo ji oyier ng'at ma gitime nade ma gidwaro. Party nigi interest mare bende kendo yiero ng'ate bende. But they should put into consideration the interest ma japiny. Iyudo ka ng'ato japiny ohere biro chuno party ni nyaka ng'iye manone ka en japati wuon, japati nyaka time nade nyaka sire. Na kwacho ni gimoro ka ni ji wacho ni
in isebede party maro monad ato sane ko kan 27 years apiem gi ngat ma is 46 or ngat ma is 50 no nyuole ka poko nyuola odonje party 10 years before I was born ere kaka dhi ng'inia ni ratil ni donjo chieng' mane na donj ka pod ane iminwa that should not be a criteria owinjo bed ni ng'ani how is it relating to your pay mondo mi party obed gi lot of numbers in a given house, be it county assembly or national assembly, and near gidhi with the will of the people. Koro katamana kaka ODM party. What we are asking as the youths, katamana kaka an. Kaselo so ground majio era to ODM no empok na dhi e party mora mora. Then awinjo ka koro idwa ni mondo mi abed short changed ni nitie ng'ata mano donje party chon ni oja kanyo ahinya. Mano ok dhi bedo maber. Emomiyo wadhi neno ni a lot of people come not wrong. Ji mang'eny dhi donjo e od buche gi maonge gimiluongo ni party. Ji mang'eny kok watang. But when we build our parties, wadani kata mana ODM party kata ka jakom obedo maonge ni jakom onge e scene koro jakom odhi yueyo matin. To party is going on. To gi cartels mayiero jogi ni ng'ate moketo. Sani bro yiero ng'ato mimiyo gudu ma yelo ni marwaka mae ni an buja party an ja party. But at long last ji dhi yiero dhano. Iwa wang'ano gi party no obedo ja party ukanyo tiyiero ng'ang'owa iyiero dhano. That's why adwa nakoni ni sani idhi yier development. Sani idhi yier proper agenda. Sani idhi yier ng'at ma is able to articulate and to present and to make laws. Sani miyudo ka counties gima governor wacho is not being questioned. Mano wan. Ni nikech governor ni machiwa ng'owa ticket. Ni koro ni kopo ni otimo gimoro kata mana mondo miluonge mondo bed samon ok nyal nikech in ng'ama daro ndiko gino madadhi chako samone no idhi koni ni ok bimi ticket. Mano wang'eyo we are aware. Namba 2 iyudo ka kata mana gimomiye mikawo. An MCA cannot just defend himself and they allocate money maber madhi bebe to disbursed awards. Iwinjo gima san timore. Koro momege cha ni milion matin ma governor oketo negi cha. Ema gikawo giero kamanero kamano jatelo, ero kamano ahinya. Kar penjo ni ata penji, pesa mitero konegi ok omed ka mondo wakete awards gi mondo awards oyud pesa mang'eny. You cannot question. Reason why party ticket. Koro en mana ya wadhi kode. We wuoyo kuom governor. We ri governor. Ka ji ariyo moko wuoyo kuome madwa penjo kata ni wuoyo marach kuom ng'ato. Penja ni yawa. Why don't we allocate money, good money, madhi e grassroots, madhi e wards? Moloyo keto gima kama e timo gima chielo kama. Nikech od bura iloso chike. Governor ni e lwet MCAs jafuambo. Magi madana nyisi. To mane gima sani onge. Gin bosses mag MCAs. Ni anane boss unuwinja. Kaka wacho e kaka utimo. To gini to is constitutional ni joge winjo bende loso chike to giluonga bana to gisamone kotimo gimoko be to gisamone kaka bana timo gini nya consult gin koro assembly kadha kata mana ka en budget kadha nikech ji dwara ng'owa ticket nikech sane bwa chomo kuma chomon waredo negi koro giwero governor kabisa to gima dana wachi ng'amo chayo governor onge katieko ng'amo chayo ng'ato onge like sani ki question ng'ato kata mana education level maybe your last remark bende educational level mare iyudo ka inoni yanye ko wacho ni winjo be ni tero ng'at ma is learned to ng'at no ni yanye which is not the right thing. Koro I think ni mano is something which is not going to be there. Wadhi yiero dhano ok wadhi yiero party to wahero ndi kaka ODM wahero ndi an mane monyuola kia party moro man ti machielo but dhano midhi yier kokanyal tiyo to kata bed gi party no miya ticket adhi dala. Dona tieki. Your last remark. My last remark. Yes. Number 1 akwayo wa mondo kaka jopiny wa register as voters. Katieko bede e panel ka. Adana kaw thuolo ni mondo akwa youths wakwa everybody. Kata ngama dano change voter kumogo e kura. Ngama da change sani. Akwayo gi muolo jo Kenya. Wa change uru wakauro mbulu mondo waikre nikech mano kende yo mwanyalo timo nade mwanyalo fight godo. Lastly enia wadhi yiero 2027 to akwane kwadhi yiero wayier dhano wayier ng'ama nyalo timo gigo ma ji dwaro
jalno manyalo chung' gi jopiny, jalno manyalo kelo dongruok, jalno manyalo loso chik kata mana e od bura kacha, jalno ma ok bed control, ng'at ma e self-centered manyalo chung' kende. Ahinya to watero youths wawuoguru oko, wakawru kura, wateruru mo youths houses gi National Assembly kod county assemblies mondo mi gi present wambe jowa bede ngowa e table. Agonu erokamano. Sultan, wach mogik ka watieko. Wachna mogik, adwa mana kaka panelists dwa osewacho, as a young person, dhi bedo na maber ka 2027 we as the young people will occupy seats in the National Assembly, in the Senate, and in the county assemblies, and any other leadership position is provided might be vacant after 2027. Adwa chaka wacho ni any young person kaka an nitiere gino kata mentorship ma ka ng'ato kinyalo timna sani, rather ng'isi ni in the next 10 years I'm one person my Kenyans wacho ni you can be the president, inyalo konyo this country, inyalo timo but mano samoro pok otimore nikech leadership ma wantiere godo. Adwa wacho ne youth wetena ni wawere gi blame games, watim the right thing. Demonstration ok nyal result into good leadership. The best time, the best weapon, they present itself mbele kama in 2027. And we have to be ready for that war. And we are going to win it only our votes as our tool of trade and our weapon. More they go alone. Nikech we are the majority. Kwa kawa votes mawa medo a youth mawantierego gi jogo like-minded people ma they may our support 2027. Tangi so uni we as the young people we are going to govern this country. It doesn't matter kata wakato youth ma president, but if the yudoka structure is youthful, if the yudoka one wawegi one emo control pain mar Kenya ka. Lastly, adwa nyiso our young people again that this country is ours. It is time for us to rebuild this country to our desired taste. Kendo wakony leaders mano yier otiek tamogi to ma ok otiyo mana kaka Mheshimiwa Nyameta wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. Adwa nyiso jo Kisumo nikech my area of interest en Kisumu County. Adwa nyiso jo Kisumo gi yudhe mantiere Kisumu County te ni jodala wa 2027 ng'ama ok otiyo odhi dala. From MCA, obed MCA, obed MP, obed senator, governor tangeni sani koro tam ne oserumo dhi dala Kisumo ka. Lakini kata mana kaluowa ka kamora mora, obed governor, obed MP, obed MCA, obed women rep, wang' ni ng'ama ok otiyo to dhi dala. Erokamano. Erokamano ahinya kuom thuolo mar mukao wago kod mbaka okinyi ni man masani. Endi awache gimoro achiel. Okay. Akwayo achiel kende. Akwayo adakawo thuolo ni mondo akwa jo Kasunga Ward mondo ka giyie to kochopo 2027 wawuoguru oko wakaw ombulu mondo kochopo 2027 please wago uru ombulu. Ka an gajenda please akwayo mondo miya tekono adhi achung'nu e ward mar Homa Bay County. Nyasaye mondo gwedhu, abiro awan together wadhi timo mwanyalo mondo mi walok gigo. Ng'ama ok otiyo to dhi dala. Erokamano. Mano hashtag okay omoseje koro bokajwang kae ndio kijini mana masani wabwedo kae ndio kijini ndiko daka Sultan ka achiel kodaka Wycliffe Bonjiru mbeni wagomba kadoni mudatie ka wacho kanyeni mana kaka jumete na osewacho
E yiero mar 2027 biro kendo okumba ma wan godo nego bed ni bedo kura. Kura marwa ni endi ema bende nyalo konyowa yiero jotelo mwadwaro kama richo mok wadwar kata mok beyo mok wadwar wagolo oko. Kuma nadwa ni mondo mi ajiw oganda duto temo wuok West Game Ward Rangwe constituency Homa Bay County. Wawuog uru oko kar rombwa, wandikre kaka jolut ombulu, ne rowere ma thuolo mwati godo wandikre kaka jolut ombulu, to kapok wakawo kipande wadhi mondo wakaw kipande nikech period mabende no miwa gi piny owacho niendi negi wave no wacho gwendi mago mag kipande masani endi ng'ama ne mare olal koro inyalo dhi bedo replaced and joma bende pok okaw kipande sani koro en thuolo mondo wakaw kipande. Wawuogo wakaw kipande, wawuogo mondo wadhi wandikre kaka jolut ombulu mondo kogik 2027 wago kura. Bende 2027 ne jo West Game Ward wawuotho wuodhni kanyakla e komno endi bar MC. Uritu masani endi.